Kwa mbele ni nyasi mag dhialo jopuonjre mane otimo penj maduong' mag KCPE ne omako mach e gwenge mopogore opogore pacho ka endi ka jonyuol, jopuonj kod jopuonjre ne oriwore kanyakla e dhialo duoko maber mag moko kuom jopuonjre go. Jafwambo marwa Wycliffe Oko nigi ler mar wachni. Ne en mor ilo kod nyasi mane okwako sikunde ma opogore opogore e pacho ka tok yudo duoko mar penj maduong' mar KCPE. Jonyuol, jopuonjre kod jopiny ne owuok oko e rwako ote ma milimili, ote mar duoko maber e penj mar KCPE. E sikund primary ma St. Peters Mumias e kaunti ma Kakamega, jopuonj kod jonyuol ne pando moro otamo tok fwenyo ni gigolo japuonjre mane otelo ne penj go Lewis Otieno. Sister Nyanza, ma en japuonj maduong' St. Peters Mumias, onyiso more kinde mane otemo lero kaka ne girado gi ote mamit. Ote mar duoko makare gino momiyo ogone Nyasaye erokamano nyadinwoya. We want to thank God. He is so faithful. He has been so kind to us. In fact, we have even no words to express ourselves. We can't believe that our child, our candidate is Kenya 1. I'm a very proud parent and proud of my boy and proud of Lewis and all the boys of St. Peters. Sikund primary ma Christ King mayudore kaunti ma Bungoma bende ne okodong' chien e rwako duoko mag penjgo kane gigolo japuonjre Faro Robinson Makoha ma bende ne otelo e penjgo. Sisi kama wazazi, majirani na mandugu, ikiwa nimeshukuru shule Christ King Bungoma kwa kutuinua na kuhakikisha watoto wetu Robinson Faro Makoha ametokea wa kwanza Kenya, ni ajabu na ni furaha tele. Mana kaka e gwenge mamoko mapachoka, sikunde makaluo bende ne onyenyore e lela mar dhialo jopuonjre mane oyudo duoko makare. Skund primary ma Golden Elites e kaunti ma Kisumu ne otelo ne sikunde mamoko e rwako duokogo. We are very happy. It was not an easy year for our candidates. They only had 5 months to prepare, but with the support of the teachers and the non-teaching staff together with the parents, we have posted, I think, better results than last year. Skund primary ma St. Gloria Nyamonye Junior Academy e kaunti ma Siaya bende ne owuok oko ka gigolo duoko maber mar jopuonjre maloyo 15 mane oyudo duoko mar maksi 400 gi wiye. Mokoro Academy mayudore Kuria East ne owuok oko mar dhialo japuonjre mane oyudo maksi 429 e penjgo, gino magiwacho ni okelo negi mor mokalo. E seche gogo sikund primary ma Okad mayudore e kaunti ma Kajiado bende ne owuok oko ka gigoyo erokamano ne duoko maber mane giyudo e penjgo. Watiyo matek saidi nikech ne en tam odiyore. To kuom tamno watiyo matek no motivate jopuonj, wa motivate nyithindo, and nyithindo they were very disciplined. And kwa mane momiyo yudo result moyudo no. Yudo duoko makare ne jopuonjre ma opogore opogore e penj ma KCPE omedo geno ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre giwegi makoro nyiso lek ma opogore opogore lai mar somo margi. Wycliffe Oko, Ramogi TV.